Gik moko rume town. Gik moko ruto rume town. Mana chiel. Ng'ani idak kode ka inyuolo kode nyithindo 4 5 to kia kata thuru. Mago nene ok nyal timore ngima machon. To mang'e momiyo nene wan kota kod protection, yani ne osirwa malach ahinya. Ja community midhi ire osiri, oganda midhi donjo irgi. Yuoche ni, waye ni, jonyuolne tuto ruaki e dalagi. Obendo ruake kako ruaki no thuru. Kobiro to awuon ng'ano biro. In ng'at midenda denda ng'ama or. Mamaro biro to leng'ore aleng'a. Wuotho ok nyal chomi tir. To sani wan kota gi breakdown. Gik moko odhinwa pangla. Magi duto biro okethore nikech wach mari ginene. Awach ni wach mar pon manyien. Mwarwako e kindwa kod ngimawa kaka joluo. To madhi wacho ni pon masani ma dibed ni kelo nek mag bende wawach ni omedore. Mae ngima mantiere sani wan e 2025. Ang'o minyal tim? Kae weche go pek. Weche go pek. Ana kaka bet woko ka. Ta jaluo gitiende. Asomo gigo malit ta winjo malit ka neno kaka jitimore. Wase wito timbewa, kitwa gi timbewa. Ka nyalore joluo ma jotelo miketo ni jodong luo gi wakeini obed piny one kaka inyalo